Jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua okoganda jo Kenya mondo mi olam ne piny Kenya ko jotelo ma pacho ka ahinya te kinde gi matungni mag siasa medo jimbore piny owacho mar Kenya Kwanza. Gachagua osejo siasa mosebedo kago siasa makelo wich bare thurka to kar mano okwogi mondo mi gikaw thuolo no matiyo ne oganda jo Kenya ka bende okwo mondo mi luor yiero mar oganda manomi obedo jalup jatend piny Kenya matimore ka od bura ikore mar yudo paro mar twak chieng' tich ariyo mathiche OKPC. Elimbe mare mane odhi mbele gwenge maluora mar God Kenya, jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua kawuono nolimo kaunti ma Meru kama noyore nyasi mar lamo. Gachagua ko oganda jo Kenya mondo mi olam ne piny Kenya ahinya to jotelo mantiere sirikal kaluwore gi tungni mag siasa ma osebedo kanenore piny owacho mondo mi omigi thuolo mar tiyo ne oganda jo Kenya. Please continue praying for our country. Let us pray for our president. Let us pray for the government. Let us pray for our leaders. It is my hope that sanity will prevail. We tone down on politics of division, siasa ya kumalizana, siasa ya furugu. Okwayo bende mondo migi kinde mar tiyo ne oganda jo Kenya ko wacho ni osekawo higni ariyo kende nyaka ne gidonji apisi ka wacho ni pok gibulo kata ng'ur e apisi to kata kamano nitiere siasa moko magoyore mar kelo tungni e telo mapachuka. Tufanyie watu ya Kenya kazi kwa sababu tulichaguliwa miaka miwili peke yake na hatujafanya ile kazi ambayo wananchi wanatarajia tufanye. Tungetaka tuombe tupunguze maneno mingi, zote tushikane tufanyie Wakenya kazi. Sababu hawa Wakenya walituchagua wakiwa na matumaini makubwa sana. Na hawakutuchagua tupigane, turumbane, tupanganie, tukue na maneno ambayo haifai. That is my prayer. Okwayo jo siasa mapacho ka mondo mi omiluor yiero ma oganda jo Kenya notimo mar yiere kanyakla gi jatend piny Kenya kodwaro mondo mi chiw luor mowinjore ne jotelo manoyier mondo mi ota pacho ka. The will of the people is supreme. Elections were done. President and I were elected to the joint ticket for 5 years. And that is the will of the people. Let us not fall into the temptation of overturning the will of the people through other methods, because people will not be happy when you overturn the will of the people. Gachagua ni wikinde mambaka mar thiche OKPC osebedo ka kwa lwasi mar siasa mapachuka bang' pogruok nenore kinde kod jatend piny. Ote mare biro ka jood bura thoth gi oramo ne nyaka to gole oko elemono. Paro mar thicho Gachagua OKPC gene nyim od bura chieng' tich ariyo jumani ka chop tich abich mokalo yangore ni kwan jood bura moketo sei mar podho paro mar golo Gachagua apisi ne osekalo kwan madwarore mar jood bura 117.